Ke kaunti matana river nyakwarom Juanga tere nyake kaunti ma Migori. Chenro mar kedo kod tuoche ma ikelo kod lile e gwenge mag Dede e sub county ma Awendo. Oyudo jol bang' riwruok mar Proudly Kenyans kelo chenro mar pi ma igero kod omenda maromo siling milion 1.2. Ma en tudruok mar riwruogno otimo kotenre kod kaunti ma Migori kod min od jaod bura ma Awendo. George Juma nigi lere mathoth. Kaunti ma Migori tiyo kod omenda maro milion 1 kuom dwe ka dwe e kedo kod tuochego ma ikelo kod lil kawe kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Bedo ni oganda mathoth e kuonde ma gidakie ok osebedo kod yot e yudo pi maler ma ginyalo tiyo godo e chenro mopogore opogore ma oting'o mano mar luoko lwedo en achiel kuom gigo eko ma itudo kod tuochego ma ikelo kod lil. 1 million per month, just looking at the 80% that of diseases that are wash related. So for us to really get rid of this, we really need water. Water is one package in wash that is very important. It helps us address a lot of hygiene conditions. Wadwaro medo lando ni pi en gima duong'. Waluokuru lwetwa kata ka covid no rumo nikech ne wang'iyo luoko lwetwa ndalo covid wazidi gi luoko lwetwa to ma wanyama timo gi pi wamodhuru pi maler. Nok mar pi osekwako mier mathoth to kata mana moko kuom kuonde thieth e kaunti ma Migori. Mana jo kaunti gin bende wapose a challenge to them ni mondo mi giriwre kaka wachako steps ni gin bende gikete kata water kiosk mondo gikony anyuola mantiere kuondegi mondo bed gi pi ma pi maler en ngima maber. Gwenge mag Dede sub-county ma Awendo en achiel kuom gwengego manok mar pi osebedo koro kwako kinde ka kinde ka bende kata mana osiptal mar Dede bende osebedo kod nok mar pi. Kata kamano, geno koro nitiere ni nok mar pi dhi rumo ka achiel kod tuoche ma ikelo kod lil bende koro dhi dok piny bang' ka riwruogno ma Proud Kenyans kawo otendre kod min od jaod bura ma Awendo Beatrice Owino kelo chenrono mar pi e osiptal mar Dede, chenro ma koro dhi kawo omenda maromo milion 1.2. Wakelo tengni karka lita 80,000 ko miwa gi jo Proudly Kenyan ko makore gi Nalsa mondo mi wamed bedo jomaler kendo thieth matimore hospital gi aluora mare omed bedo makare nyaka schools mantiere around us. For the outpatients, according to World Health Organization, we need 5 liters for each and every patient who being treated at patient department, and for Dede we usually have more than 100 people at outpatient. So if 100 people use 5 liters of water daily, means these tanks are very essential to us. If it comes through inpatient, we usually need 40 to 60 liters per patient, inpatient, per day. To kawa en gi pika, wadhi bedo gi hot water system. Mine waluokore, genyuol ka, kendo ge timango, ler mar facility dhi bedo improved. Jodegwego mag Dede manie orwako chenro mar pi ni okwayo piny owacho malo ka achiel kod mano mar kaunti mondo koro ket maino e chwalo pi mondo ka gibed kod yot e yudo pi maler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi mano en ni jatend piny